Igogi gi te dichiel. Nitie sama anyalo gogi te dichiel, to gi nitie sama anyalo go achiel kende. Aha. Luwore kaka thum obedo. E luwore gi thum ma dhi mbele. Ehe. Aya, koro bawono tiluongo nang'o? Ma to koro ma a, ma koro e sanduk. Ma e sanduk. Ma koro golo ere, golo wach. Koro golo waya cha. Ma to koro e gima gwelo go waya. Ehe, mano gima igwelo go waya. Eh, koro aduogo iri Tembe Nyolam. Kamano war jogo. En ang'o momiyo nochaki nying mar Tembe Nyolam? Nying mar Tembe Nyolambo, mamawa nyar piny moro ni Gwasi Suba. To chon dhano ninyalo chak nying kaluwore gi sama onyuole. Koro an nochaka nying mar Tembe kowad owadgi mamawa tiende ni nera notho to ne nyinge Tembe. Koro en mane mama luwo bang'e. Koro mama be noneno ni nyaka ochakie owadgi. Koro gimoro notimore kanyo matin. Babawa nochaka owadgi. To nyiego wad omako mama aparo apara ne ok gilerona. En be oneno ni koro ochako owadgi. Koro babawa nochaka owadgi miluongo ni Owiti. To mama ochako owadgi miluongo ni Tembe. Koro nying gi te gin nyinga matiyo. Ma kidhi e kipande to ok ibi yudo Tembe Nyolambo e kipande. To kidhi e kipande to idhi yudo Joseph Owiti. Koro kadhi e kanisa to anwang'o Joseph. To kabiro kuom baba to anwang'o Owiti. To kadhi kuom ero to anwang'o Tembe. Koro Tembe ne en nying mana kawo Gwasi Kaniya. Kamano. Mane kawo Gwasi Kaniya. Yeah. Onyuoli higa mane to onyuoli e gweng' mane? Babawa nonyisa ni onyuola hik 67 dwe mar 8 tarik 25. E gweng' mar Karungu, Kachieng', Gunga ei Kitanda ka. Dala monyuola e ning'ewa kama wabede ni. Mae kama onyuoli. Mae kama onyuola. Adak e dir dala ka wuorwa. Kamano. Kato ichako skul kanye? Achako sikul Gunga Primary ei Karungu ei Kachieng' ka. Gimoro notimore na magalagala Rabala. Achako sikul Gunga ka, tasomo nyaka klas 3. To kadhi chako klas 4 tabedo matuo. To ok asomo klas 4. Koro abedo abeda dala higa achiel. To mirima moro nomaka ni kopo ni adhi adok e skul mar Gunga, to joma ne ni chien bang'a machayo ka dhi juka. Koro ka gijuka to gidhi chaye koda. Tapondo. Tadhi piny moro, jo Kaniya gin jogwasi to gidak Kadem. Koro nadhi Kadem kuom Kaniya, adhi atime klas 5, tiende klas 4 akalo. Ok asomo. Koro higano, chon gi lala e sikul kanyo ne inyalo tim gima iluongo ni concert. Koro concert kane okel, to napo kaloso mana wer kaka concert ema naloso. Mano e gima anyalo paro ni kanye ma kan koro aneno to aneno ni kanye mana achako go wer. Kanye mana ichako godo wer? Aneno kamano war gwenge. Bas wabiro kanyo. Koro ma to ne higa mane mane ichako e skul ni? Ma kaeto bang'e to tuo duogo goyi ni. Ma to ne higa mane michako e skul? Sikul achako dhi e 75. Ema achako go dhi e sikul. Klas 1. Klas 1. Koro kachako dhi to 76, koro ing'e ni pod wan dhok, wan awana e klas 1 kanyo. 77 pod wan dhok, pod wan e 1 kanyo. Koro 78 an e klas 2. To ka gik 79 an e klas 3. Koro 80 nono ema ok adhi sikul. Mano e kaka ne otimore. Mano e kaka ne otimore. Koro 81 michako idok e sikul. Ema koro adhi e sikul, koro adhi e klas 5. Koro 86 an e klas 82 an e klas 6. Koro 83 atimo CPE. Wan ema watimo CPE mogik e Kenya ka. Kamano. Bang' mano? Bang' mano, agora piny e penj, adok koro somo mar 8 4 4 oyudowa. Koro 84 ne ok tim penj ma national e Kenya ka. Koro wasomo asoma warito klas 8. Ka gi klas higa 85, koro wadhi watimo KCPE. Gine manyien nokel. Mano kel manyien. Mano kel manyien no. Bas kanye mwawe wamake mana matin gi kanyo nyakwar Mgajwang'. Mbaka ni chwe en mbaka mok wanyal tieko mana mapiyo kamano nikech pod waduogo. Wadwa mana yueyo dakika achiel kende kato waduogo mana mondo mi wadhi nyime kod mbaka ni. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling' manyien kendo bed jachir. Be jal ma lek mage duto chopo kare, nimar iwinjori gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Nyakwar Mojong, nang'isi ni wadhi mana yweyo kuom dakika achiel. Waduogo kendo, mana kaka nasingo cha. Nikech ok ariambi, aduogo kaka nasingo chande. Ora dhi nyime gi mbaka ma wagocha, to kapok wadhi nyime gi goyo mbaka ni, penjo madwa penji in rawera manena sani e TV sani, en ni be ing'e gimiluongo ni dodo? Gweng'u kanyo, be nitie jadodo? To in owuon, be inyalo gombo bedo jadodo? Magi te inyalo mana ng'eyo kokalo kuom chenro mar wan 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 mwakelo ni niendi kama idwa winjo kwadwa kolo wach ewi kaka dodo ne bedo to gi gik mane dodo ne timo to gi ber mare mane wayudo kuom kuom thum niendi kata kuom ngolo niendi. Machiel kuom gi to ne waseng'isi ni en moro oganda, machielo be ne wang'isi ni en puonjo oganda kuom mamoko. Wabiro wuoyo kuom mamoko bende ei seche mwadhi nyime kod chenro niendi mana kaka walero ni noendo. Kokamano to ne pod ok watemo e tiewa matin kata pok ne waonjo thumbe gi endi. Wabedo abeda kae to pok waonjogi. Mulna marino matin, onja onja, onja onja matin koka ang' nang'isu kaka otimo. Ionja onja. Oh, kik iadhe. In bende. Erokamano. Bas, koro wadwa ni koro miwa ngolo. O koro miwa ngolo wambe wamorie matin, wagoyo wiwa matin, wane ka ngolo. Koro koro nyona nyona thum, nyona nyona thum mondo wawinj kaka ngolo dhi. Dodo. Oyore otumbirana. Kanya tobi mina jimbana. Yabo yuro indi la taraje. Yabo yuro dera bichingi duga. Apenji bini musa bichingi dugi. Pakata otimanya gero janindi weyo. Mano dinya gero ngamano muono. Ipindo nywa nyuolo ngamano pidhi. Kata pudhi nyakuro nyadundi weyo. Mango pudhi nyepuro ngamano doni. Oyore le leonida na. Penji leonida bichingi duga. Kama manyo gitanye mdugutieno. Kama manyo leonida karanyani bi. Amucho mino indo kunano nene. Oh, achungo thum gotonglo, koso giseling'. Bas, nyakwar Ojong iwinjo kaka mit. An owuon dhoga omoko. Dhoga omoko, ago wiya ka monego ni ng'uta chodi. Ago wiya malich mokalo e gweng' ma Kitanda kaendi, mano ei Migori County kaendi. Ago wiya malich mokalo. O wadonjo kendo e kidieny machielo. Koro idhi timo KCPE ma un e kweth mokwongo timo KCPE, to bende ne un ema nubedo kweth mogik manotimo CPE. Koro un e kweth mokwongo motimo KCPE. Bang' mano Erokamano. Bang' mano noyudo ka akalo penj kabisa. Manoluonga e skul moro ni Homa Bay High. Koseluonga Homa Bay to gimoro ne otimore magalagala ni owadwa maluwo be noyudo ka ne koro timo haya Homa Bay kanyo. Koro nekech jaduong' ne puonjowa gi dipo, dhok nodhi morumo. Koro ne onge kaka anyalo dhi sikul. Koro jaduong' ong'ado rieko ni mondo adhi atim course mar bao. Nadhi. To nikech ne ok gima nahero gi chunya, Nidhi time kanyo. nadhi time Kanyamwalangi Youth Polytechnic. Ne ok gima nahero ahinya, ne en chalo gima ne oketa aketa ni tek ni koro adhi sikul, nahero somo. Koro ka nadhi, well, sama nakalo penj jopuonj nobiro mowuoyo gi baba ni mondo otera e sikul to ne ok onyal nyalo, ok nanyal chaye nikech nang'e ni nyale ne rumo. Koro ka nadhi kuro, adhi abedo kuro higa 2 matimo maber, matieko grade 3 kendo an certificated. Tiende ni nomiya barua mar rang'iny manatimo no manyiso natiyo makalo kanyo. Mano adier. Koro bang'e kaduogo mondo koro achak tijni e yo maber, otama. Koro aneno mana ka ahero raha machon mar thum, mar wer, mar gik machalo kamago. Koro aonge gi thuolo mar timo tijani mondo adagie. Koro kanyo, koro aneno ka adonjo e tich mar wer. To ne ok awere ni en gimoro matimo ni mondo otima nade. Ayudo ayuda ka samoro ka ji nie nyasi moro, kata ji nie budho moro, tanyalo wernegi. An be ne ok ang'e ni amorogi. Koro jogi ema medo kona ni wer ane. To ne ok ang'e ni amorogi e kiwango ma. Koro jogi ema chako kona wer ane. Koro ka ji nitie ni wernwa mondo wawinji. Koro kanyo mane kaka nadhi ma koro adonjo e wer. Kamano. To ma wer ne timi kamane, nitiere, dibed ni nitiere gundi moro kata gundu moro manowerni? Nitiere. Gundwa manower en babawa monyuola. Babawa monyuola iluongo ni Kilmes Kiruo Kobondo. Kilmes Kiruo ne jawend dodo ni. To ne ok otime e rang'iny mamalo modhi kata mana e od waya kaka niwacho chon. To notime. Kaeto rodhno moro bochako timore. Kilmes Kiruo en okew Kobwai. To mamawa nyakew Kadem. To Kadem kucho dawa. Manyar Kadem be ne nyakew Kobwai. Koro nenore ni gini noluro ma gidhi girodho nikech dawa ma min mamawa manyar Kadem to chi Gwasi bende ne wer. Koro gini oa gi Kobwai kaner gi babawa, to biro kuom babawa, to biro kuoma. Ma bende ei dala ka ok an kende ema time. An atime e yorni, to nitie joma time kata e yo machielo. Aparo ni ing'eyo ni kineno ka ng'ato nyalo ndiko gimoro me sikul kata miluongo ni composition maber ahinya cha. Mano gima jawer nigo. Nitie nyamera ma were kanisa en piny moro en Gwasi. E band ma intie ni, nitiere owadwa ma en ema nyocha en otimo gik mang'eny ei band ni kabisa. En jalos wer, ogoyo nyangile ni, To goyo orutu. Gik adek go otimo ei bandgi. Awe maber ni sani oyude koonge odich kama chielo odhi e tich. De unene ka. An bende asenyuolo nyako mawer. Koro en Manyiso ni gini koro en gir juogi. En gir juogi moa chien kum kaka onyuolwa. To gima ang'eyo ni oa gi kobwai. Nitiere kata dawa machielo manoa dala gi dawa monyuolo babawa, monyuolo jower te. Achiel kuomgi en ng'ama popular e piny Kenya ka ming'eyo. En be manokwongo tera e od waya. Iluongo ni team manager Gor Mahia Jolawi Obondo. Mae dala gi Jolawi, Jolawi emomiyo akwongo nyono od waya. To notera nang'o? Tiende ni remb wer cha ni kuome, dala bende a nyathi owadgi. Koro mano e kaka ligeo mar wer no biro to donjo kuoma. Erokamano. Erokamano. To be nitiere ng'at manyalo bukore abuka ma en ochako achaka go thum ma bende umbe dhi adhiya malach ka dalagi kanyo gionge juok thum? Nitie. Gimomiyo nitie en wach pesa kod kaka ji dak. Osemiyo ji ochunore gi tijego. To en koro ok obudh ahinya bende ok nyuol kode ji kendo. En kisetieke to rumo. En koro luongo ni mong'iew. Mar achuna. Ing'iewe ang'iewa mar kindeno mondo ti idag nade. Ti idag nade. Rabala, rabala kama akia thum to akaso kaka nyaka go thum. Kata kuom ranyisi dak kaka idagi ochuni momiyo kawuono ibiro ka Tembe Nyola. To ok iwuod Tembe bo ok ibaba gi Tembe. Tibiro. Ti adag nade adhi ka Tembe ka ang' ayud kaka chieme kaka adak. Omiyo nitie ng'ama nyalo ketore ei thum molos thumbe moko mogo kamaka ang' oyud kaka odhi osiptal kotuo, kaka odhi sikul, kaka nyathine dhi sikul gi kaka ochiemo. Kendo sani e piny masani to en makoro ng'eny. Emomiyo thum owito ndhadhu. Dibed ni mano emomiyo jomoko ywak ni thumbe masani migoyogi ok gibudh e chiro? Mano adieri Rabala, nikech achiel kuom gik ma gitimo, producers obiro nyaka e rangach kaka koro ubiro dalana. To juma ni odhi ogolo thum kama ka ang' oyud pesa. Ka gik juma manyien mar dwe manyien odhi ogolo thum, kawuono ogolo gi 6, orucho ogolo gi 5. Ndalo matin kende oseol kata e ng'wech. Ka ng'ato chako ng'wech matek, otita tita to kokawo thuolo malach en oseol ogamo gine tikale akala. Koro thum ok nyal budho sani nikech wadwaro pesa ei haraka. Nyakwar Mojong iwinjo thum ma sani goyo en ni thum migoyo e achuna. En ni ng'ato wacho cha ni an adwaro pesa. An talanta mar thum to aonge go, Nyasaye nokomiya were mar thum to nikech koro dhoga dwaro we koro agaga thum. Koro iwacho ni thum machalo kama ichuno go endo gin ok gibudhe e chiro. Nikech thum owuon owuon mabudho e chiro mana kaka iwinjo Tembe Nyola mowacho en ni nyaka obed thum ma nie juogi. Juogi ma dalau nitie thum e kaka inyalo go thum. Tembe Nyolamo nigi mon adi to gi nyithindo adi? Tembe Nyolambo nigi dhako achiel gi nyithindo 6. Dhano ok bed nus. En ka gin 6 to gin 6. Erokamano. Gimomiyo ang'iyi kamano en ni jothum jomed mon. Into ang'o manotimore momiyo ok imedo dhako? Nikech jothum nigi mon 5, 10, 4. Dono ke momiyo ang'iyi pod aling' aling'a dhogo omoko to ma ng'ama lich manade? Ma jathum mong'e e piny mangima to ni mana gi dhako achiel. Kanyo in kare owargi Jabu. Achiel. In kare kabisa. Wajomed mon. To nasemeto. Donge iwinjo ka wero lew nira ni be chieng' iduogi. Jatugo nyar adhiambo nyaremo be chieng' iduog home nya joma gunga nodhi. Noweya koro apenjo ka be chieng' oduogi. Koro onge jathum mibiro nwang'o e pinyni mane pok oporo do. En nyaka iyud ka nosetemo kata kopando ne jodalagi gi chiege to nosetemo. Kata okane kamoro thim ng'eni kakano mo Nakuru kuro thim, kakano mo Migori kuro thim, dala en ka. Koro kata okane e thim kuro to nosetemo kata osetemo. Koro nasetemo. Moro jathum be nyaka nyako moro we ema miyo wayudo kaka be wawero gi cha. Koro nasetemo moro nyaka rachuonye mana chakogo. Awinjo ni jakindu be. An jakindu be. Oh, abiro Eh. bandi dhogena. Eh, an Nyaka jakindu be, rachuonyo eh. nachako go Oyugis ka, noweya. Eh. En emoduong'. Eh. En ema agero kode simba, Eh. mwaiko kode nyithindo. Mm. Bang'e, achako akawo nyar Gwasi, be noweya. Koro ka adak gi nyawasiyo mohera ahinya mamiyo koro biro e dalani cha. En ema wan kode. Nyakwara Mgojwang' apani winjo wachni pod ochwe achweya aneno ka otamore rumo. O, wanyalo wacho niya, kuom kawuono, kuom kawuono, mana kuom kawuono mowuoye ni endi, tanyalo wacho ni thothne adong' adonga rom gi nera. Mbaka ni wabuo duogo kendo e juma manyien, mabuo tieko ne bath sigana ni endi. Mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile, nan James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu, owar gachiel.